more ang'o miyo romo makamano nokodhi mbele yo makare kendo nyaka sani koro pod uramo ni nyaka udhi mbele kod ng'anyo maru un kaka jopuonje mag mbalariany ahinya to mago mapuonje mbalariany mag piny owacho. Gima timore Joyce en ni nitiere romo mane riwruok mar jotije mag university obet godo gi jotendwa mane e bunge mane ne professors mag motelo ne IPUCCF ne ok ochopo dwaro manomigi mondo gikel documents ma nyiso ni pesa mane giwacho ni gibiro chiwo nitie ma jotelo mag parliament nokwerogi ni koro gini oseingo kama wantie ni koro gino kadhou wadwa ni mondo koro waluong gimane doho mane iluongo ni interministerial mondo koro warom godo juma mabiro mondo wang'i ni to wach ni nyalo kete kanye. Koro gima notimore en ni ni luongo romo nyoro to jatendwa ma en Wasonga openjo gi ni to miwauru agenda wadhi wacho ang'o kech waluonga abara mach maonge kata agenda gima wadhi wuoye ok ketonwa maler. To kapo ni uluongo wan mondo wadhi wuoye wach mar basic salary mar 4% to kanyo koro ok wanyal wuoye nikech kanyo osekadhou. Wanyalo wuoye weche mamoko mane nitiere winjruok cha to ma koro osechopo mbele kuma kuru ok unyal donje. Koro apani kanyo ng'isgi ni mondo gikel agenda ma ji dhi wuoye to nyok gikelo omiyo gino nyok nya timore. Mar ariyo, romo kod wasu nyoro no ne en mpango mar neno ni negotiations pod dhi mbele. Gidwa ng'iso jopiny ni pod waloso ineno. Koro ne gidwa ponde tok romo no mondo nenre ni pod winjruok moro nitie nyalo bet mbele ka. Adier en ni gino osekadho gi jo IPCCUF koro ok wanyal loso godo nikech gini oseingo gi. Gin giwegi gin professors gin mana colleagues wa mani gitelo nwa to kiwacho ni gini koro oseingo gima tene ni ng'ama koro dwaro mar mondo mi ulos godo mar mondo mi kaber to ng'anyo uni ochung. Nyocha ne osechuog do moro ni interministerial moting'o jomowuok treasury gi jomowuok e Ministry of Education gi jomowuok e labor kech mani kuma pesa nitie. Ok nyal go mbaka gi ng'ama negotiate kodi to en owuon kata pesa no onge go kia kuma dhi aye. To siku mane wanyalo miyo uma to kipenjo ni ere gima nyiso ni unyalo miyowa gionge godo. Emomiyo koro okang' mosekaw ni en mondo koro walos gi wuon guok mondo koro emogony tol. Kaduoki twak Dr. Ndolo ka intiere kaunti ma Homabay okinyi ma kawuono adera un kaka jopuonje mapuonje mbalariany kata kaka lecturers mapuonje mbalariany mopogore mag piny owacho pacho kae gino momiyo nudoke ng'anyo maru ne mano kaluwore ni sirikal norema chope winjruok mano mar return to work formula mane uchwe koku mano tarik 26 dwe mar 9 higani. Mano ka ekinde mane ichwo kogno e return to work formula makamani winjruok ne gin kaka mage mane u expect mar mondo mi sirikala oket kare kata kamani ng'isa ni podi okwa winjre kata tudruok koda Dr. Ndolo ng'adore matin kata kamano kaduogo iri Dr. Fredato gino momiyo no chako ng'anyo machielo ne en mano kaluwore ni sirikala ne orema chopo kare mano gik mane uchope winjruok mane return to work formula mane ukete koku tarik 26 dwe mar 9 mano mahigani. Winjruok makamano ne nitiere kod ang'o mane udwaro un kaka jotije mag mbalariany kata kaka jopuonje mag mbalariany to sirikal sani koro serem winjo weyo makare. Nitie weche mang'eny mane waketo ne sirikal. Mokwongo ne en chulo basic salary mondo dhi malo gi 4%. Mar ariyo ne en medo ji osara e kind atamalo 7 nyaka atamalo 10. Katamalo 10 dhi ne joma ni piny, atamalo 7 dhi ne joma ni malo. Then ne nitiere weche moko mag chalo kaka office to house allowances
weche mag allowances mag nyiewo gari kata mana mag mortgage gi kod weche mag health coverage ne jotije. Nikech yudo ka jotij sirkal kowacho wacha ni wadwa dhi e gomo to semedgi maonge kata mana ywak moro. In kinyunywa no obedu kama. Kineno kata mana health coverage momigi. Wan ubolo abola kanyo. Nyaka wadhi mane lweny ka weche dwachwa mondo chopi. So mago gin weche moko mane waketo ne sirkal, mamoko to kod retirement age bende. Mamoko mayot nosekadhi, mosewinjruoke. To kane buro bet to ne ji owinjore e timelines ni tok winjruogni mai gimi the team by this date, mai mi the team kochopo tarik makama. Ting'e maber ni immediately ma wach winjruok no ogo e kogno ni to joma nonego chak initiate process mag timo gigi nodhi oling thi kama tuo. Ineno? Matarige koro chako kadho. E kwa chuto koro ang'o timore? Dakuse luongo kata bara bura achiel. Koro ji ochako ng'we ang'owa paka go yieyo. E kumuchopwa kama wantie kawuono. Atonyalo wacho ni gigi osebedo kuom thuolo maromo nade to bende nyaka sani be mo otelo ne chako ng'anyo mar ariyo bende ni chiwo notice ne sirkal kata nungiso gini kalure ni nyaka sani ne waketo return to work formula abo achwe kwato pok uketo koro wamiu notice makama kai to koka wadoke ng'anyo kendo. Union mar jopuonj mag balariany otelne gi wakinde. Ging'eyo maber gima chik dwaro kidwa luongo ji ng'anyo. Parni ma en winjruok mar 2021 nyaka 2025. 2021, 2022 gi 2022-2023 igni ariyo nikech wach COVID ne wawito kucho. Teje sirkal nowacho ni akoro onge medo ji mshahara nikech wach COVID ni. Mang'wambi ni wawinjore ni okay, mano wawere godo. Koro miwa ura ariyo gi. Ineno? Eka emano kelo wach mar winjruok madonyo nyaka return to work formula ni. Ka koro chopo ni ok ginyal timo kaka ne ji owinjore to nomigi onyo ni wadhi e strike. Mukaw juma achiel kendo onge gima gitimo. Ka koro nochopo odiechieng' ma strike ne biro to wadhi e strike. Ineno? Nikech mano gima chik oyienwa mondo watim. Ok onyal bet ni wadhi e gomo ka ok wan e tok chik. Yes.